Kosuri nyako Ramogi wane mapod tenre kod weche mag IEBC. Kweth makwedo piny owacho obuogo dhi e doho mar chungo kata kwedo chenro mar chuogo duol mar IEBC madhi nyime gi kindeni ahinya e lemo mar jakom mar duol mar IEBC. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka, jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa kod mano mar People Liberation Party Martha Karua omako chung' motegno ni nyaka kaw pachgi kaka jokanyo e sekta mar siasa eka oyier jakom mar IEBC. Jotelo go ywak nigi chich ni chenro mag chuogo IEBC ok tim e yo mawuyanga. Wenga nigi lero. Dwaro mar chuogo duol manyien mar IEBC ok dek moko e rot tok riwruok makwedo piny owacho bogo dhi e doho mar pingo walo jakom mar duondno. Kalonzo gi Lange dwaro ni jatend piny William Ruto kapodi kogoyo koke e nyinge mag jokanyo mag IEBC manyien ahinya to e lemo mar jakom to nyaka nywand pachgi mokwongo. Tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu na hatutakaa tutungojee. Kwa hivyo tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Tuko tayari kung'ang'ana kwa vyovyote vile, politically, legally, hatuwezi kuachilia hii bwana. Kwa hivyo tuambia bwana Ruto na bwana Raila kama wao walio serikalini sasa broad based watawacha upinzani nje, hatutakubaliana na uteuzi wa mwenyekiti ajaye. Na tuna haki kwenda mahakamani sababu tuliweka ile ripoti kwenye sheria. Piny Kenya osebedo maonge kod duol mar IEBC sani kuom thuolo mar higni ariyo kendo dwaro mokwongo mar chuogo duolno ne ogore e lwanda tok chenro mar loso aput mar ndiko IEBC nobedo kod ywaruok mar jokanyo mare. Kweth makwedo lero ni piny owacho geto donjore e wach mar ndiko jokanyo mag IEBC gino magineno ni biro rocho yiero maduong' mabiro. We are concerned that the Ruto regime is determined to control and direct the recruitment process of the commissioners with the ultimate objective of capturing the electoral management body. In fact, we can go as far as saying he is trying to recruit a William Ruto commission, electoral commission, instead of an independent electoral and boundaries commission. This nefarious exercise, we believe, is intended to manipulate or rig the next general election to perpetuate the continuation of the Kenya Kwanza regime. Swala hili ni la sisi zote. Aliwezi kuwa swala la upande moja. Kwa sababu ukiwa ni upande moja basi Wakenya na dunia nzima itaelewa kwamba hii ni William Ruto Commission. Na hiyo hatuwezi kuruhusu. Gesani aput motele gi Nelson Makanda dhi nyime gi dayo dho jogo mageto bedo commissioners mag IEBC tok jogo mane dwaro bedo jakom mar duondno nodadho gi juma mokalo. Josiasa ywak ni mokuom apisas ma idayo dhogi gin jogo machini kod piny owacho kendo manobalo kod dwaro mar bago yiero ma ohuyanga. The shortlisting process has left out Kenyans with credible qualifications and experience. Quite a number of those who made the list have questionable credentials, and some of them have partisan interests and are either members of the UDA party and the ODM party or managing somebody within UDA. Mokum dundu buche kata kamano ose Wiper kod dundu buche mamoko maseyo chenro mar manyo jokanyo mag IEBC. Dundu bura mar National Liberal Party kokalo kuom ogai mare Dr. Augustine Muli wacho ni Kalonzo ok jadieri ni mar dwaro mare en ni nyaka kaw pache ka ichuogo IEBC. Apudno nochamo muma tarik 31 mar dwe mar achiel higani kalore kod chik gin kod ndalo 90 mar miyo jo Kenya duol manyien mar yiero. Wenga, Ramogi TV, Nairobi.